kuom paro ina. Erokamano. Achiel kuom paro ma bende osewuok en ni nitiere mbaka ma ang'eyo ni bende nogore e iti. Wacho ni sarach. Inyiso jotelo ni sarach. Nitiere jok ma bende neno ni kata obedo ni nitiere jotendwa mane okaw gi baba okete sirkal. Tiduogo iyudo ka oganda pod ywak ni ok gine lokruok. Tadier jotelo gineno ka moko to temo kendo nitiere okenge ma bende gikawo. Ang'o minyal tim mar neno ne gin bende gichoro lwetgi kaka oganda dwaro to oganda bende obede gi wang' manyaneno gima ginyalo gisetimo. Ere kama ji dhirome ka nikech kisomo moko kuom kata mana ute mayudo kae. Achiel kuom gi Bernard Njira nyisa ni e piny Luo Jaluo motiyo kende en manomolo. Jomodong' to onge gimotimo. Wacho ni kata Siaya pod gionge gi stima. Ere gima owinjo bed ni timo maneno ni jok mane oseketie kuondego mag telo gitimo gik moganda nyaneno to bende oganda bende oya wang' gi ong'iye ma gisetimo. Ere kama romo dhi bede ka? Bwana nowacho adier kendo sapote. Isapote. Lakini ok awuoye kuom bade. Ok awuo kuom Wandai e wach stima. Adawuoye kuom Luo wate. Joluo wate. Joluo mane telo nigi wich kuot. Ni katimo ni to oganda mamoko dhi nene ang'o. To oganda mamoko gi to timo ma kata nyaka jaywecho gin godo ofis gi kacha moko dhi kata skul. Mano gima wan bende wakwayo jowa mantiere kama gintiere. Ni onego bed ni gimbe ging'iyo ogandawa. Nikech ogandawa ne momi bedo kanyo. Mondo nwayud kom mar pesa ni. En nikech lweny manyo goyo kaka oganda. Mane ikwe wago ni kaw ka. To samise miye nikech iyude ok en mari, iyude nikech lweny mane jomoko goyo nika. Onego bed ni koro itiyo gi gini mondo ikony oganda u. Na 70% onego bed ni wuok thurwa. Ok ni koro wich kuot moro gin ga go ka makata sama wuoye kodini. Nyathiwa ji hinyore. Sama wuoye kodini nitiere jowa matiye sirkal. Ma bende dongo kabisa. Timayo gi kombe gigo. Imaye kome manye nitiere kata ka en director kamoro. Tikelo kabila moro. Tiketo to en ing'ise ni koro bed assistant. Ok wariembi. In bed assistant. Moro nyo en CEO kamoro. Igole ni in koro kama intiere ni wagoli. In koro wateri ka. Tikelo kabila machielo. To samoro Jaluo emotelo negi ka. Ka joka onge gi wich kuot. Ang'o mi wanto waneno wich kuot. Ok wada konyo nyithindwa. Koro mato kwayo na ma kwayo jowa mane tich te. Tiji te kata na orne gi messages ka ni bana eri ndiko ji karu kanyo miya kata nafas mag nyithindo adek wakaw nyithi ugenya achiel wakawe nyathi Homabay moro achiel. Niya ogai manya kamoro kiwinjo takonyi dhiro lakini karwa ka to onge nade. To in ma in e teko. Tiji wech ok nyal kosore kamora mora. Tich mar ofis moko mathindo gi. Ang'o ma mono jowa ok onego penjo. Gima wada timo en nyaka wamany jowa. Mondo wawuo godo ni sama entiere kanyo en kanyo kwa muda. To dego beni kowuok to we jomoko. Miwacho ni kanyo ng'ane ni kaka kiwinjo iri wacho kuom molo no ano kawacho. Jogo wacha gima dieri nikech jonga misi ni kata gweng'wa kidhi. Ogedo ni ji. Joma moko gi ok wawinji. Kit kaka koro kar pesa ka to kwang'e kaka pesa wuotho but aneno stima korwa to tok dalawa aneno ka stima ringe maber. Gweng'wa dalawa to kia gionge luoro lakini adhi manyo badi mondo anyise ni ok onego bed ni awuoye TV alande mamit kama ta onge stima. Mano Wandai. Wandai. Koro badi ogol pesa mondo wayud stima. Jowa gi te onego ng'i piny Luowa. Bedi wich kuot waket kando. Chuny moro mar ni ang'o idhi wach kuma ng'ocha wawe gini oganda ema nomiyo yudo tijegi. Gikaw oganda wa gi mitich. Gikaw oganda wa oyud tije kamora mora ma gintiere. Maka kit kanyo be okine permanent. Kinyi goli kanyo iteri kama chielo. Asto jowa ma bende madongo iwilo gi bende onego bed ni gichungo. Ok onego bed ni in kanyo in director kori goli teri assistant
to ng'atwa ema samoro telo, mano sida. Kichak idhi kendo kamoro chak iyudo ka the same problem. Koro mata kwayo jowa mane telo, jaduong' Badi, jaduong' Wandai, Omolo Raymond PS, Oluga, Osanyo, così lo che nga. En go Osanyo così Osinya. NBNPS. Kapok wadonje mathindo gi. Gine ma gine chuny le. Jaduong' Ker wacho ga ni kichamo malo kucho cho chuny ichamo chuny to ombich bende dhire piny ka jopiny oyudi. Ging'inwa kaka nyithindewa moko nyalo donjo kuonde mamoko. Mondo at least kata ka koro kiny wabedo empowered. Kiny ng'ato nyalo chung' to wacho ni Mbadi kanye in kama nyiwe dana par. Mr. Wandai, an masani ago kodi mbaka ni kane in tich an mane rwaka to ne uketo waji adek sani wan gi wasemedo dhana 8. Igo mbaki maber, tich to gitiyo maber, lakini korka ndiko jini to giluor. Koro luoro ni giket kando, gichal kaka joka ka. Joka timo makata wich kuot onge, kata mana jowa mwariwore godogi. Gin bionga ibu, ka en kamoro to kela imi appointment kata kapok itimo interview. Wambe omiwa appointment, wabiro timo interview ka wan e tich. Nikech ine ma ine telo. Iru kamano. Chieng' odhiambo,